Tend duond bura mar ODM ochako keto kenge mar tego duond burano e kaonti ma Homa Bay kaka yor temo thiro mano duond bura mar UDA mosebedo kaso tiendene e kaonti no kaluwore gi chenro mag ndiko jokanyo manyien kod yiero mag jotend UDA madhi nyime e kuonde chung ute buche mayudore e kaonti no. Kaka jafwambo marwa e kaonti ma Homa Bay Alia Beach lero, UDA osebedo kadhi nyime gi ndiko jokanyo mage e kaonti no gino machal ka gima moro i jood bura kata jo bura mar ODM e kaonti ma Homa Bay. Chakre dwe mar Ang'wen higa ni tend duond bura mar UDA kaunti ma Homa Bay osebedo ka bago rombe ma opogore ka gitimo yiero mag jotend UDA kochakore kor gwenge ka ndiko mag jokanyo manyien bende gidhigo nyime e kuonde chung ute buche ma opogore. Chenro ma itayo gi rowere mag UDA kaunti no chigne juma ka juma ka gigato ndiko jokanyo 300 kapok yiero manyien ochopo. Kendo wadwa chako wuoth manyien. Wuothwa mwadwa wuotho wadhi chake ward e polling stations nyake ward te. Wadwa make sure ni wang'ni UDA party nigi jochung' mokalo 3 e ward te, wards 40. Wantie gi wabunge mokalo 8 mochung' e constituency gi te. Wantie gi senator mochung' gi UDA. Wantie gi governor madhi laro kom gi UDA. Ano wach manago ni nwaneno ka UDA osebedo strong e ground kendo kelo liet ne opponent mamekwa. Juma mokalo josiasa mag UDA kaunti ma Homa Bay ka otelnegi yodoyo wede kod matino gindo ne obago romo mar ndiko jokanyo mag UDA kar chud bura ma Kasepol, romo mane obagi Ramogi Chiefs Camp. En thuolo makoro wasedonjo demokrasi ma ng'ato ka ng'ato biro yiero chama modwa wuothe ka wang'iyo ni chama no jatende maduong' mamalo en ng'a. En thuolo makoro nyaka wabed jomolony. En thuolo ma nyaka koro wakwer jomoko ni kar wuotho e ndara ni gibuogo ji ni kikubi, kikutem, kikuchaki to gidhi gin bende gimany jogi, gichoki, gikoni o register. Omiyo ne wabiro ka mondo wachwal wachneno mondo jowa watimnegi kisera odonje chama mar UDA nikech en chama maloso sirikal. Waneno ka nitiere dongruok mang'eny mosebedo nyaka nyocha wachak tijni. Nyocha nwachake kwa romo ji manok e hall, kawuono hall no waingo. Omiyo koro wachako wuoth makoro wadhi romo gi ji e papa piaya. Nyiso wane jopiny oyie donjo e chama mar UDA. Gin rombe machal ka gima oloko yo kuom jood bura mag ODM ka odiochieng' manyoro tend ODM ka chud bura ma Kasepol ne odhi Ramogi Chiefs Camp juma achiel kende bang' romo mar UDA kama jatend kweth manok od bura Opiyo Wandayi ne ogolo chik ne jood bura mag ODM e kaunti ma Homa Bay mondo ne ni obago rombe mag ODM e kuonde chung ute buche mag gi bang' jumbe 2 ka jumbe 2 mar tego duond bura no. Wadwaro ni koro kawo Kasepol ka every 2 weeks what's the constituency machiel. Every 2 weeks mujumbe ka mujumbe ma oyier kotiko mar ODM manie od bura Nairobi kucho nyaka kelnwa program mamare kokikelo wabro miwa wegi pile wan wang'eyo ni kama en stronghold mar chama mar ODM Kenya mangima en Homa Bay. Homa Bay to kichako kod Kasepol. Today we are making a statement in Lugis that ODM remains our party. Ano mono gi nyiso nuto en ber mane manitie e Kenya Kwanza kod order mawano kwaneni. Moko kuom jood bura mag ODM mano yoro e kinde romo makamano oramo ni ok gibiyie mondo duond bura mar UDA obed koteko e kaunti ma Homa Bay kane giyiere mar medo tego ODM e kaunti mangima. Kao kwadwa gimoni uda kidhi dwaro chiemo teme ati wengine wanapewa nafasi ya party recruitment tujaenda Sugoi. Hapa ni kwa odi abiro karakodi kami mgigo tukendo abiro bede ODM sejete odiechieng' te otieno te majo uneno pondo gotieno ka uneno ka pondo gotieno momiyo gidhi kuma wakia.
kaunti ma Homa Bay ne ko jotelo bura mane oyier gi jatend piny Kenya William Ruto e sirikande kama oting'o jagoro ma ongirore e bad migawo mar arita Laktar Raymond Omolo, gavana machon ma Nairobi Evans Kidero mane oyier, jalup jatend migawo mar ohala e pachoka ka jasiasa Martin Ogendo ne oyier, jakom board mochung' rango chiro mar rech e pachoka Odoyo Wede, jakom board marango chenro mag pi alwora mag Nam Lolwe, Lavenda Ojala, director duol marango dongruok e alwora mar Nam Lolwe e kind mamoko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jalup County Commissioner